Nairobi. Erokamano Nyaifi Nyakidi. E kinde ma piny mangima dhialo odiochieng' mar alwora, jodak ma dho wath ma Dunga e Kisumu ne oriwore kanyakla gi bengi mar Equity, duol mochung' ne nono weche ler mar nam kaachiel gi jotelo mag dho wadhno e timo ler mar nam. Chenro ma kama ne en mar duogo ler e nam Lolwe kod lando injili mag wito taka e yo makare. Kaka yorno mar neno ni alwora ma oganda odakie machiegni gi nam Lolwe obedo makare kendo mowinjore ne ngima oganda. Lipot mar, lipota marwa Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Oganda miche gi miche nochokore kanyakla e dho wath ma Dunga e boma ma Kisumu mar timo ler e dho wath kanyo kod aorni manie alworano kaka yor tieko chido mar nam mosemiyo rech mathoth otho e nam Lolwe. Chenro ma kama nonywako jokanyo mopogore kotudore kod tend dho wath ma Dunga, riwruog rowere kod jodak malworano duto ka giingo odiochieng alwora kata Mazingira Day e piny mangima. Taka mahewo tons 10 ne ochoki koting'o mag plastik kod taka mamoko ma ok tow mayangore ni ema medo kelo chido e nam Lolwe. Chien kanyo nyicha wayudo masira ka rech yande otho kaluwore kod chilo madonjo e nam kakalo e aora madonjo ka. Osekelo chiewo mar paro kuomwa ni ler en gino endo ma ok timne odiochieng' achiel kende, but en gino monego bed ni watimo kinde duto. Ma en ranyisi makare ni waikore mondo mi o service mwachiwo ne jolimbe kod jodak madunga en gino endo maber madhi makare gi ngima dhano. Jobag chenro ni wacho ni ma ok bi mana duogo kido makare mar nam Lolwe to bende obiro konyo e lando injili e wi rach chido mar nam ma gikoni kelo lal mag rech kod lando tuoche e dier oganda. Ma is one of the major beaches mar Kisumu kama ichame rech maber. Koro ji dwa chamo rech kama long'o, kama oselos maber. Mano emomiyo waparo ni mondo wariwre kanyakla gi jo BMU Madunga Beach mondo watim clean up exercise maka. KMFRI yango ni gisechako timo nonro mar konyo e geng'o thoe mag rech e nam Lolwe kaluwore gi kwiri mosebedo ka donjo ei nam. Giyango ni kokalo lony mar sayans, puonj ne oganda kod nywako lwedo ema biro jimbo lwenj kedo gi midhierono kendo bero yuto e alwora mar nam Lolwe. Onego bed ni walokore kinde ka kinde, wawe gige ma watimo machido nam, watimo gige mabecho manyalo miyo nam obed maler. Koro wawuoyo kendo wang'isogi gimomiyo onego bed ni gitiyo kanyakla gi sirikal mondo gi hakikisha ni nam ler. Kata ka gikwanyo yugi to ging'eyo ni yugi mage minyalo lok pesa to mage minyalo witi kata mage minyalo wang'i. Rowere to korka korgi ne okwayo mondo thothne joma tindo bende onywandi e chenro mag luoko nam kaka yor bero alwora ka giwacho ni mano biro medo tego lwenj kedo gi chido mar alwora kendo bero ngimagi makiny. Kendo wacho ni next time gini wabro ga timo kila saa kila saa mondo kik lake obed molil. Through the lake wayudo nyaka oxygen maler nikech e iye ka wayude nyaka chiemo mwachamo. We also make sure that the young ones who are coming need to adopt this culture to make sure that we have got a country that is healthy, a country that is sustainable, and a country that is safe. E sama piny Kenya ne dhialo Mazingira Day kokalo e chenro mopogore, joked ne ler mar alwora dwaro mondo maino mosiko oket e rito nembe, aore kod dho wedhe maler mar neno ni oganda odak kendo tayo chenro mekgi kuonde maler kaka yor bero ngima makiny ne kidieny mabiro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Dunga, Kisumu County. Kopogore koda weche mag alwora en ni jatend piny William